kodwa nyaka giko mag weche gi manyien mag oimore iluongani Jaelieta jaloko marwa en Belinda Phillips. Duol matayo yiero e pachoka IBC okwedo ripode ma imedo chwal gi josiasa ewi kaka itayo orak mar yudo kambi mabiro chwalo gige goyo ombulu pachokae. Jakom IBC Erastus Ethekon wacho ni chenro mar chiwo orak dhi nyime e yo makare koluwore gi chik kendo onge mibadhi mantiere chenro no. Jafwambo marwa Otieno Joab miyo ler mathoth. Josiasa maketo sirkal tesre kotelnegi kod jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua osebedo ka ywayo duolno mar IEBC e lowo kawacho ni nitie chenro ma aling'ling mag biro rocho duoko mag ombulu ka okalo kuom orak masani dwa chiwne kambi madhi kelo gige ombulu. IEBC yande oyawo thuolo mar orak ne chenro mag nyiewo masinde ma idhi tigo yango jogo ombulu, goyo ombulu, otese kod fom mag ombulu ma idhi tigo yiero maduong' ma higa 2027. Jakom mar IEBC Erastus Ethekon koro wuok oko mar duoko josiasago kendo wacho ni onge mibadhi manitie e chenro mag chiwo orak, ni mar orak ne oyaw tarik 11 dwe mar 8 higani. Kendo nyaka sani chenro no dhi nyime ka onge kambi ma osemi oragno. Ethekon wacho ni chenro no mar orak itimo e yo ma uyanga, okenge ma oketi gin mago madhi rango lony kod nyalo mar kambi madwaro yudo orak ka nyaka sani onge mora mora mosedew wang'e kaka nyo olieki gi Gachagua ni kambi mar Miru Systems mawuok South Korea emideo. Wacho ni chenro go duto dhi luwo okenge mag chik nyaka tung' kendo ok owinjore kibachi go oganda jo Kenya. Ewi mano, Ethekon osiemo kembe machwalo kwayo mar yudo oragno ni olumana okenge mag chik ma onge mindni e yore mibadhi kata manyo rode mok ni mar orak idhi mana chiw ne ng'ama ochopo chike. Ewi mano onyiso jogo manigi ng'ur ewi chenro no ni oluwo okenge mag chik mag chwalo ng'ur mag-gi ma oriwo chwalo ywak e doho. Otieno Joab, Ramogi TV. Ogai mar DCP Rigathi